Tima Migori kama wayudo no obila omako achich moro kendo yudo mwandu mabende ichich ni nja ne okwale ute mathoth e alwora ma Oruba ka bende main bang' apedha mancha ne otima kod obila kanyakla kod jotend loch nanga e Suna Oruba location e sub county ma Suna West. Ruoth ma Suna Oruba location Charles Ouma wacho ni ne gimako achich no majegni 27 mabende tudo kod kuo e gwenge makono. Police Moruba, the DCI team will cover items mangany kaka mag electronics TV bro kama mako Giloruba police station ngamano kwalo gigi be wamake no tiyo ne ja indi mo karo sebedo kare kan kijana ma owuonde no tiyo ne jaduong no to kijana ma jakoro ne wamake bende TSL Moruba gig mo sebedo ko kwalo gik mangany sana asa kona madhi bath kodindo emano kwale gik mag electronics o kunde mamoko itaonka.